Ramogi mano twak ewi GMO into iparo nade no kanyo ka jod bura gawacho ni samoro Moses Kuria mano kanyo jatend migao mar ohala ok onyal chamo Christmas e office kabe nyalo no kama e gimo kuongo kelo jotelo gi kanyakla nyaka ne jiwuoge yiero kuom thuolo mokwongo gigolo duondgi kanyakla koriwo jokazi miyo kaachiel gi jo Kenya Kwanza nyiso ni gin kod weche ma hinyo ganda e chunygi. Wadhi mbele gi weche manyien kama Senator Hamida Kibwana ochalo kwa maloso osiptal mar Mama Lucy manie county ma Nairobi. Mano bire kinde twak kod jokanyo mag thieth mano ochalo lipodgi ewi nonro mar tho mar Travis Maina, Maureen Onyango kod Eddie Otieno mano wito ngimagi osiptal maduong' ma Kenyatta kod Mama Lucy. Judith Omondi miyo waler. Nonro mane ogol kod jolony mag thieth mamenyo kaka itayo sekta mar thieth lero ni osiptal ma Mama Lucy ok owinjore ketie okang' mar level 5 kaka en sani. Gikoni kar keto jotuo moheore ICU ma Mama Lucy ok ti. Bende kar chulo mine mayach diny ok owinjore gi otendni 4 ma iketo kanyo. Mama Lucy Kibaki Hospital does not have adequate infrastructure. We realize there is inadequate triaging. There is only a spot which is for triage, but it also have limited accident and emergency and lack of ICU and general patient flow, which is not commensurate with a level 5 facility. Mane omiyo Senator Hamida Kibwana ochwalo paro mar loro osiptal no nyaka los weche ma osebedo kamiyo ji mathoth wito ngimagi kuro. Why did we have to wait for Maureen and baby Travis to die for us to identify all this? Why maybe even the doctors? You can imagine you're having 2 doctors, 3 nurses with the kind of load that we're having in Mama Lucy Hospital. So why are we operational? Why is it operational? And I'm just wondering, for me, I would say, and I have been recommending all the time that, can we close this Mama Lucy temporarily? And then let's see how it can be, the infrastructure can we have, again, professional doctors, trained nurses. What you're saying is that it doesn't have to be permanent. To be honest, it's a good hospital wherever it's situated, and it's serving people. Mane obiro e kinde ma jolony mag thieth mamenyo kaka itayo sekta mar thieth ne cholo lipodgi ewi kuonde thieth 3 gi ahinya to kotenore kod tho mar Travis Maina, Maureen Onyango kod Eddie Otieno mane owito ngimagi osiptal maduong' ma Kenyatta kod Mama Lucy. Gikoni ji 3 gi duto ne owito ngimagi nikech ne ok oru thieth maggi. Hospital management responded that this was done in order to stabilize the patient's condition before the operation. However, the team noted that there was no adequate documentation on patient's management notes to support the same. So that means there was a delay of about 1 hour to be able to collect the blood and the blood products from the laboratory to transfuse this particular patient. Senators manie kamiti marango weche thieth osingo ni giikore mar kolo wachni kendo neno ni ji duto ma itudo kod rem e tiyo tich makare oyudo kum ma giwinjore godo. We want to assure you as a health committee we are not doing this in vain. We are taking this issue very seriously. I know this is one of the very few reported cases. Many out there are not reported. Whoever is involved will face whatever disciplinary actions will be bestowed upon them. And as we push for more resources to the counties, we would also love to urge the county chiefs to ensure they offer an enabling environment for the different health workers to give basic services that are needed by the ordinary people. Kamiti ni ne osewinjo ng'ur kowuok kuom anyuola mar joma ne owito ngimagi, tendo osiptende go duto kod jokanyo mag sekta mag thieth mopogore opogore. Gisingo golo duoko mabiro kelo lokruok e sekta mar thieth e pachoka. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Kwa dhimbele nyakoro mga